of our people in Africa. Tomar jago moro ma jahigni 39 e gweng' ma Kachola, Nyalanya sub-location e Ugenya sub-county, koro kelo ng'ur mapek mokalo ka familia mare seo jalup ruoth makono magiwacho ni emano monjo jagono gi yudhe kendo nege. Ka obila bende giseo kuom rem ka okang' e wachno. Jafwambo marwa George Amolo nigi ler mathoth kawuok e kaunti ma Siaya. Yang nyinge kaka David Oduor Okoth ne oyudi ka otho e ode gweng' ma Kachola kuno bang' ka familia mare wacho ni ne omonje ma ochiwo gole ode otieno mar tarik 30 mar dwe mokalo gi jalup ruoth mag gweng'no kod yudhe meke kane ilieko ni ne okwalo gik moko mag ot e kane gigoye kae to gichwe giduoke ode kama bang'e noduogo yude kosewito ngimane. Dr. Dickson Mchana en jabero mar familia no. He died of injuries that followed the assault. Mainly the trunk and the limbs, but the head and the face, the scalp, they were spared. Bero manotimne ringre no e kar kano ringre ji masega same day classmates noyango ni Oduor noyudo hinyruok manomiyo remo poto e nyarogno mare koluwore gi gocho mane ogoye ka owetene kod nyamin gi lero kaka ne giwinjo wach monj to kod gocho mare no kendo koro giywago ratiro. Nen gutieno gimoro saa 6 kama nene jomoko ome menen san chief kod yudhe mage kana no ome to nene oluonge bodhi to kumano jogo nochako goye ne gigoye kabisa tok goye ne gisefwenyo ni gisehinye ne giduoke ot to giwite ot kanyo after ne giloro dho ot kana duoke ma house ochiko kana nadhi ta kent farm ni kara jogo nogoye bunege ayawe kanyo kana gocha sand chief sim ni aidoka bani otho kae to wachre ne ndogoye gutieno kod yudhe magi to nowacho na ni idwana mondo watim nang'o to nanyise ni madong en police case to nonyisa ni mondo adhi report aboke. Koro wan kwayo maro kaka familia mar Okoth ni owadwa no kata kane gimoro rach ni nene wacho ni okawo to ne gi produce evidence mar gimo kawo no tikawo ne hatua kisheria titere i court waneno gimo nyalo timo. Ok nyal kawo ng'ato we hours of the night sa 6 otieno ni dhi goyo tinego kasto ka otidwoke ot to in ng'amo nego bendi to arita kwe gweng' kanyo. Kane gimro rach assistant chief dong ne right matiere mbele owach non wang'e gima kata macha mondo kawne atwa tere i court otwe ninege koro wadwaro justice wadwange gimomiyo ne ginego nyathiwa. Ruoth ma Nyalanya sub-location Migosi John Owang to koro kwedo seogo kendo kichore gi chien kowacho ni mano gima ok ong'eyo. Information manyalo kete maber kira chemne gino report no nanwangi naunge machiegni nadhi kawo nyathi e skul mana kia mana winjo kuom naunge patrol manantie patrol au instruction komtie kadhi patrol to chief mana nyaka koro mana kia ngina allegation en ma serious penje chief ng'eyo ka familia no koro ywak ni obila bende odagi konyogi. Onge ng'ama osena police kata ng'ata achiel ka chieng'no kaka assistant chief ne ko biro nyaka chieng' kawuono pok gibiro kanyo mondo kata nang'en bwana otho nade pok gibiro nyaka chieng' kawuono. Koro kwayo ni sirikal mondo justice obedie mar ojana wani mondo bende obedi kod mor kech justice ko betie ng'ato ok nyal gol tidhi nego ai bang'e duoki ot kata kapo ne enga marach no be ni ikawe titere ka police ne ko be ni goye tinege kamano. Koro police bende ok konywa geling kaka ne wasego report gin geling kwal kiluwogi ido ka assistant chief osegone sim chief ogone sim koro ka deal kod gi tek en gima lwet sirkal oninde. Koro wang'eno dhi bedo sulu lakini wan okoyo mana justice kanyalo yudre to familia nyalo accept gini gi kwe. Tho mar David Oduor Okoth koro weyo jogweng'no ka dhogi omoko ka gima koro girito en neno ka familia no biro yudo ratiro ne wuodgi no koso yo. George Amolo, Ramogi TV, Siaya. Maisinde maro hala nyakon mga jongwa di achiel kachiel nyaka heod bura